Rokamano Joyce, wakwedo duol mar TSC matemo bwogowa gi court order. Kaka wacho ka chako ni ok wabi ng'anyo kwa luor to kwa bi luoro ng'anyo. To wabiro mana luwo chike ma Kenya gi mar Labour kako miyowa. Ni wadok mana e class kwa se return to the work formula to TSC osemiyowa gik mwadwaro moting'o gik moko kaka career progression and growth mane TSC okelo through the back door. Wadwaro ni mano thich oko, wawinjre kaka jopuonj wanyalo bedo promoted kata idho ngas without problem. Kata wacha employment magimiyo barupe gimiyo MPs gi. Mago be wadwaro ni gi stop gi chak ndiko jopuonj. Kokamano to TSC owe wach mandiko jopuonj giwe ni MPs to kwa biye mano. Ka gine monego giwuogi to giwe gi TSC oendelea gi wach mandiko jopuonj. To kar ka ng'anyo ni wanjo Kisumu sani ka wanwali timo gimilo ni monitoring. Kiny be watimo monitoring. Tucha wuok tich wane streets kendo. Wach mani wadhi luor ng'anyo ka onge proper negotiation ok wabiye. Watin ne TSC paro ni watin ok wanyal ng'anyo, wan watimo gima chik oyienwa to ok inyal kwero wa ni koro idhi show cause why. Show cause why go kadi ne ji oluoro di koro kwa yudo gik mwayudo gi. Watemo reso e Kenya. Ok en msach japuonj kende. Jonyuol mawuoyo onego ng'e ni sani watemo reso msach sekta masomo makok warieyo to history biro nino wa marach biro wacho ni wabedo kamoro kane sekta masomo ne ketho e Kenya kae. Mano ok wabiye. Erokamano ahinya Zablon Awange, jagoro ma Kupete, kaunti ma Kisumu kaachiel kod in Jack Okoth, jakom ma Kupete, kaunti ma Homa Bay, kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubed kodwa e twak. To mana kaka inene wang' jowi mari kanyo nyaka Ramogi Ajwang' mago pichni mabiro ni achiel